achiel kachiel. Lai magwa magote machuok bende yudo wari adek auchiel nono. Kwa chako eni Rowere mawuok e kanise mopogore e bwo riwruog kanise mag NCCK e gwenge ma Tharaka Nithi, Meru, Isiolo kod Marsabit okwedo okang' mar tiyo gi rowere e kelo tulo pacho ka e sach ng'anyo. Kane giwuoyo e boma ma Isiolo, Reverend John Kigunda kod Doris Mwendwa ne okwayo rowere ni omany yore moko mag ng'anyo, yore mag chiemo moko ti kodgi e kelo tulo. Gilero ni atamalo mang'eny mag jogo matimo ng'anyo pacho ka gin rowere, ka bende gin ema giyudo lala bang' ng'anyo makamago. Ka moko wito ngimagi kendo rowere mang'eny yudo hinyruok makoni kod kocha. Na katika kongamano hili tunataka kuhamasisha vijana, hasa kwa wakati huu ambapo tunaona nchi yetu kuna maandamano ambayo yanafanyika, na haya maandamano tunajua ya kwamba ni vijana sana wanatumika kuenda kuleta vurugu na kuharibu mali na kuharibu nchi yetu. Tumekuja kuhamasisha vijana na kuwaeleza ya kwamba ni lazima wakati huu wahubiri amani na wakawe msingi wa amani katika nchi yetu. Our young people, you are our strength, our energy, and sometimes we are being taken advantage of, being fed with things that can imbalance our emotions. And you know, as a young person, your emotions is your stability. You need to be stable emotionally. Ili kongamano ni la vijana kuhamasisha kuhusu umuhimu wa kuwa na amani na kutotumia vibaya. Na kama ni kazi, riziki, atafute ile riziki ambayo iko na heshima yake, ambayo tunaita dignified livelihoods. Kopogre gi manatiri nyake